ahinya kuom miyowa sechegi mheshimiwa. Kawuono nugo mbaka mar budget to nitiere rem mar bilion 663.5 e budget no. Sirikal onego tim nang'o mondo gipong' fuok modong' no? Bilion 600 to nyocha gisesingo ni ok gidwa dhi hola. Hola ka gikawo e bengi ma Kenya ka bende ji ok dhi yudo pesa mar timo ohala. Gidhi timo nang'o mondo fuok mar bilion 600 ni mondo geng'e? Erokamano Trevor. Gowi ok en gima rach. Ochak gi mano. Ni gowi ema gero piny. Kendo pinje duto. Amerika jona Amerika nigi gowi mar marwa di 50. Amerika. Kendo gikawo gowi pile. Kiwinjo gima dhi mbele sani kuro. En mbaka migoyo en to wamedo kawo gowi koso ok wamed kawo gowi. China nigi gowi, onge piny onge gowi. Higa mokalo, budget ma higa mokalo nyicha nigi gowi ma milion 860. Higa ma piny en milion 900 gi dire. Koro mae nyicha wakono waduoke, wadwa ni waduoke piny mondo gowi odok, odhi kama dok piny nikech sama wuoyi koro gimomiyo gik mang'eny ok timre Kenya kae en ni katiba wacho ni ka wan gi gowi to pesa mochoki Kenya mangima the first charge gima pesa dhiye mokwongo ok en school ok en pi en chulo gowi. Koro ka wan gi siling 10 tiyudo ni 7 dhi e gowi. Koro mondo waduok gowi piny. To mondo waduok gowi piny mokwongo en we holo. Ing'e ka in e bur tidwa mondo ibi malo to ok imed kunyo bur. Imanyo kaka iwuok oko mabur. Koro mokwongo en we holo. Mano mineno ka budget wacho ni nitie rem ma bilion 660 gi dire. To wakoni ka timo gima watimo pile ni wakawo pesa moa oko kaka euro bond gini ka wakono ooyo kuom bilion 660 dire no wadhi mana holo bilion 130 kende moa oko. 500 modong' wadhi holo Kenya kae. To ji wacho ni holo Kenya kae kwachako ka sirikal holo pesa to jopiny ok bi yudo pesa ma hola nikech bank koro chiwo pesa ne sirikal e bei mamalo. Ok dwa miyo jo ohala kata jopiny. Kamano, mano mineno kaka waketo gimiluongo ni Hustler Fund mondo joma dwa holo pesa matindo matin kawo e Hustler Fund kacha. Mar ariyo bende en ni wadwa timo gimiluongo ni fiscal consolidation mondo wabedi e nafas moro ma kik mi benge oter interest margi malo e kinde ka kinde. Ing'e ni sama sirikal ema holo to sirikal nyalo wuoyo gi bengi gikon ni wadhi holo lakini ok wadhol pesa e interest moloyo kama kama. Koro bedo ni bank nyalo choose nomiyo bank nyalo amua I mean sirikal nyalo amua ni waholo pesa kuom KCB kata kuom Equity to waholo interest rate ni mondo jopiny be obed nafas mar holo pesa kuom benge go. Koro en mbaka ma nyaka go gi benge ni kata ka sirikal kawo pesa kuomu to nyaka uket interest maber to pesa moko bende nyaka teng ma jopiny ma nyaka holo. Ok gibi holo sirikal pesa te. Pesa moko nyaka dong' ma jopiny be nyaka bed ni nyalo holo. To mano be biro timore nikech bengi ma pile to wang'eyo ni ka sirikal okawo kuomgi pesa mang'eny to sirikal ema giyie miyo pesa ok jopiny. Mano adieri. Gima ber ni e Kenya kae benge bende motegno ma sirikal holo kuomgi pesa bende gin benge ma sirikal nitie gi shares. Bengi kaka KCB sirikal nigi shares, National Bank sirikal nigi shares, Development Bank sirikal nigi shares, Equity Bank en private but en joma inyalo wuogo, Cooperative Bank sirikal nigi shares. Koro gin joma nyalo kel e mesa to ing'e ker ma Kenya ni ng'ama onge mbaka. E gin joma kel e mesa inyisogi ni wadwa ni holo pesa ndiyo, lakini holo pesa ma sirikal timo ok wabi yie ni wakawe to jopiny bedo maonge pesa ma giholo. Nyaka bedie ni percentage timo wen jopiny ma nyaka gihol e interest rate ma sirikal osetengo. Achiel kuom gima sirikal timo sani en mar kawo